Kapod wantiere e sekta no mar somo, riwruog jopuonj mar KUPPET koro yango ni achiel kuom gigo manyalo thiro chenro mar donjo e senior school ne jopuonjre ma dhi chako grade 10 en rem e kwan jopuonj mapuonjo somo mopogore opogore e bwo lai mar somo mar CBE. Kaka Effie Nyakedi lero, nitiere dwaro mar duol mandiko jopuonj e tich TSC mondo mi orang manyien chikegi mag tich kaka achiel kuom yore mag kelo yot ahinya to ne jopuonjre mag senior school. Ndalo moko tok tend migawo mar somo chiwo ayanga lipot margi manyiso chenro ma gichano ne jopuonjre madonjo e grade mar 10 kata senior school. Tend riwruog jopuonj sekondar KUPPET oyango ni nitie dwaro mar duol mandiko jopuonj tich pacho ka TSC rango manyien chike maggi mag tich. Kaluwore gi jagoro maduong' mar KUPPET Akelo Misori, nitie lai mag somo mamoko kata pathways maonge kod jopuonj moromo kendo biro dwaro ni duol mochung' ne ndiko jopuonj pacho ka Teacher Service Commission chiwo thuolo ne jogo manigi lony e somo ma kamago puonjo jopuonjre kaluwore gi chike mag somo. Paro ma nyaka kuong sir kod piny owacho. Bende koro onego bed ni Teacher Service Commission o revise their curriculum mondo kik giwach ni gindiko mana gikawo mana jopuonj motrain kende. Gikaw jopuonj motimo other skills ma trainers moko motimo other skills ma kata pok oyudo pedagogical skills mag puonjo. Wan gi jok machalo mang'eny ma jok manyalo timo bricklaying, jok matimo art and design, jok mating'o food and nutrition, jok manyalo timo mago. Gin jok mo inyalo gol e other areas to duogi school system ma puonjo puonja nyithindo maber. To koro Teacher Service Commission must change its regulation and an act of parliament must approve ni Teacher Service Commission koro nyalo ndiko jopuonj ma ok otrain as teachers. Jagoro mar KUPPET e bade ma Kisumu Zablon Awange bende ochiwo pache kowacho ni nyaka tend migawo mar somo tim kare maneno ni skul moyier ne lai kata pathway moro amora ni kod gigo madwarore e chwalo somo ma kamano. We expect ni migawo mar somo skunde ma giyiero ni dhi bedo mek sciences must have laboratory. Ka giyiero skunde moko ni dhi offer technical subjects kaka computer, nyaka bed gi computer. Ka dhi offer subjects kaka agriculture, gibed school manyalo bedo gi puodho. Wakaw cluster as per the cluster. Nikech biro chuno nyithindo madhi hinyre gi nyithindo mabo dhi e day schools. Ibiro miyi day school moro ma onge facility. Oketi ni nidhi timo sports to skundno kata pap ema gionge go. Skundno kata jopuonj manyalo puonjo various games ema onge go. Motelo ne jopuonjre motieko grade 9 riwore kod senior school. Nitie dwaro mar jokanyo e sekta mar somo sumo paro ewi kaka yiero mar jopuonjre ne grade mar 10 kata senior school biro timore. To kachopo Januar be onego bed ni wasebet piny kaka stakeholders wawuoyo to wang'iyo kaka selection mar class 10 dhi bedo. Scrambling kata laro nafas mek form 1 mane timre ga chon ndalo KCPE cha opok orumo. Wanyalo bedo ni wasetieko wach kwalo penj ni mane klas 12 cha ni oonge klas 9, lakini assessment results madhi wuok dwe mar 12 no ema ibiro ti godo mondo omany godo skunde miluongo ni pathways go. Pathways go jonyuol kia ni pathway en ang'o. Gin ging'eyo ni nyathi nyalo dhi Maseno school kata dhi e school ma gweng'. Issues mek pathway go mago sirikal gi Ministry of Education migawo mar somo ema ong'eyo. Magi timore ka koro jopuonjre rito duoko mabiro wuok dwe mar 12. Duoko mabende mabiro konyo e fwenyo somo kata lai ma jopuonjre biro luwo e senior school. Effie Nyakidi, Ramogi TV.